Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen kotwaka gi jofwambo kendo jo Kenya ka onyiso gi okenge ma duol mar mochung'ne obila osegoyo ka achiel kod kaka arita chalo e pacho kae. Mano bende twaka mabiro e kinde ni ma nonro bende itimo e tho mar katanek mar Albert Ojwang mano wito ngimane e stesend obila ma Central Police buore Nairobi kae, kama bende nek mare osetudi kuom thuolo malach gi obila ma iwacho ni nokawo ngimane e stesend obila ma Nairobi, Central Nairobi. Mano twak ma ichiwo achiel kachiel gi jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen kotene ka achiel bende gi jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo. Ka wadhi nyime gi chenro ni mar migago en joma mine kaunti ma Baringo mosebedo ka yudo midhiero ma ikelo kod ochruok arita kwee koro dwani mondo nywandgi chenro mag manyo kwee e kind ogendni e kaunti ma Baringo. Gikoni kaka ji mayudo midhiero ma ikelo kod rochruok arita dwaro nitiere mondo winj duondgi kendo konyo gi tieko monj kod kuo ma osebedo katimore e kaunti ma Baringo kod gwenge mamoko e nyandwat mar hoho mar Okal. Kuonde ma arita oserochore e kaunti ma Baringo ting'o nyandwat ma Baringo, Tiati kod milambo mar Baringo. Jukumu letu sisi sote kama watu ya community tujue tutapata amani kwa njia gani. Sisi pia wamama tu chip in, tujue kwamba wewe kama mama utafanya namna gani ili amani patikane, kwa sababu pia serikali ni wanadamu kama sisi, na tusiposhikana wote pamoja na serikali haitawezekana, tutalemewa. Mkitupatia sisi wamama mtu empower, mtupatie kazi. At least kwa hizi groups tumeshika, mtusaidie vitu za kufanya kama kuku, mtusaidie hata miti tupande, tuze nursery, tukue busy. Hawa watoto wetu hawataingia kwa ukora. Because most of the time si mtoto ako na mamake 24/7. Nitapikia mtoto wangu ugali nimwambie ukisifanye hii, nitakuwa na time ya kumingo na huyo mtoto. Initially, our patriarchal society and norms have always denied a woman a voice to speak out, and also they always look them as not, they cannot bring a change to the community. But the women themselves, they feel that they can also be part of the discussion on the table on how peace can be restored. Nyakoro Ojwang dako kinde machuok mar modho pi matin duoke gi weche mathoth. Pewe mag tuke Nyakoro Ojwang polis nyoka ukombe Gor Mahia rito nito FKF Cup finals e kindgi Nairobi United.